mabiro nego bende gichoko siling trilion 2.5. Kok gichoko to ang'o mabiro timore? Erokamano ahinya Sharon. King'iyo wache mag ola kata ma Kenya nigodo, mana kaka isawacho, ola ma wan go sani te en karibu trilion 9.6. To king'iyo budget ma wasomo kawuono men trilion 3.6. To gima KRA dwa choko en trilion 2.5. Matiende nitie fuok kanyo maduong' mana kaka Edwin osawacho. Nitie kanyo fuok madhi romo karibu bilion 720. To bilion 720 ni dhi chuno sirikal ni nyaka gidhi oko kucho mondo giol. Kane jatend piny odonjo e ofis nowacho ni en sirikande ok biolo, to nwaneno tok kata kapok dweche ariyo rumo, to already ne osadhi oko kucho ma IMF nosamiye pesa mantie kata pesa machielo monego beni biro karibu bilion 130. Yudo ka machiegni ni nyocha ka ni bank miluongo ni Africa Export Import Bank nomiyowa karibu bilion 430. To yudo ka pile ka yudore gi nonro ma kaka wan jonon buge mag sirikal wasang'iyo, yudo ka pile sirikal ni osebedo dwe ka dwe gikawo mok tin ne bilion 80 e weche mag ola. To